Nyakora mogero kamano kuom ketera Mogi TV otieno machielo majaber odichieng' mar tich ariyo arwakini machiegni weche manyien mag oimore mana kae Mogi TV kama wan kod weche ma osetimore chakre ne piny ru nyaka sani. Wan gi weche motenore kod ng'iyo ni to Hustler Fund osebedo ka tiyo nade ka Auditor General ma pacho ka koni mudho kwako chenro mar Hustler Fund. Kopogore kod mano bende Nyakora Mogi ogwang' moro ma coach sani koro konore gwenge manyakach gin kotho gwenge moko ma koro lao jopiny kar mondo gilao gwen kata chiaye to koro jopiny ma ging'iyo kendo gilao nyaka gie sani nitiere jok moseyudo hinyruok kokalo lako gwang' ma coach no. Nyakora Mogi odichieng' mar ariyo kama be ning'e gwengewa biro ni omiyo kamoro amora ma intie ber kora chakruok nyaka giko mar weche manyien to mokwongo thund weche Mogi TV. Between the financial year 2020-2021 and financial year 2023-2024, the government paid commitment fees totaling 6.569 billion. Janon bugi omenda sirikal Nancy Gathungu okoni mudho kwako omenda mag Hustler Fund kendo ok nyal yango omenda ma olal ka jood bura to dwani wo oko aguluno. The respondent is admitted to a cash bail of 300,000. Doma Kibrawe Philip Aroko girambune wi buch nek mar jaod buro Ngondo Were ka omiya chik ni Kikonyon County ma Homa Bay. Koro kaseringa ringo tembo ringo bire mbele na to tuumani kose tuuma to kae an nyaka injo gino timre kata puodho tamadhi okanyal dhi aluor matetne atetane. Jopiny manyakache county ma Kisumu ogolo ywak ni ogwenge moko sani onore kendo kayogi. Machiegni Nyakora Mogi jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati machiegni. Auditor General ma pacho ka Nancy Gathungu ofulo ni jo Kenya wito bilion 6 kotenre kod fwai mag chudo ne chenro mar dongruok ma ok tieki e saa mowinjore. Gathungu okoni migepe sirikal tiyo kod yore mag oledhi mar timo mibadhi kod pesa mag jopiny kaka Walter Nyambaga leronwa. Nyim komiti od bura mar budget, Auditor General Nancy Gathungu onyenya diera ni kuom thuolo mar higni 4 mokalo, jo Kenya osewito pesa maromo bilion 6.6 kotenore kod fwai ma ichulo rem tieko chenro mag dongruok e wang' saa mowinjore. Ting' ma Gathungu lero ne japiny ema churgo sigono e yor osuru. Between the financial year 2020-2021 and financial year 2023-2024, the government paid commitment fees totaling 6.569 billion on undrawn amounts in respect of loans signed between the government of Kenya and foreign lenders. Komenda mare lefare pare kod adek lefare pare kod ang'wen. Kenya ne owito omenda maromo bilion 1.6 e chenro mag dongruok manene kod sir mane otengnegi. To komenda mare lefare pare kod ariyo lefare pare kod adek maromo bilion 1.4 ne ogole gucho menda mar chulo yulo kendo rem tieko chenro mag dongruok. Financial year 2023-2024, 14 projects which had total project allocations of Kenya shillings 515.1 billion had not utilized Kenya shillings 304.4 billion. Are you in a position to tell us this great thief that is destroying the lives of Kenyans who might have been a beneficiary in this wastage of 6.5 billion Kenya shillings? Moko kuom chenro mag dongruok mokwamo kata doko ni omenda ne osetengnegi oting'o ndara Masaum kod Kitale kanyakla kod Machwe Eldoret mane ochan tieki rumb higa mokalo. Ndara masani sirikal menyo motegno gin mawuok Ramu twenyo gari Dolo Kubo nyaka Kotulo to gomo Tarbaj kochomo Wajia Samatar nyaka Modogashe Machwe Tuch Isiolo. Magi ochake higa mar 2023 kendo dhi mwonyo maromo milion 16 kende. Gathungu bende oko ne komiti no ni omenda mar Aslan sani nyodho kendo rumo ni mar olano otimo mudho kendo kaka iole bende otimo mibadhi. Issues of inadequate budgeting, issues of not releasing money for development at any point. To kane ochope weche gope ma piny Kenya ne godo, komiti no nomako mach kendo ywaruok mapek ne pek meli. Have you conducted audit on our debt situation as a country? And if that is the case,
how much is the actual debt in our country. And I also wanted to ask my brother Ndindi that relax, just relax. Let us do the budget within the framework that we have. You know, if you would like us to extend and, you know, ask things that really are not here, then it means you are basically playing politics. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koromogi obila korolero ni tipo mar puodho manobole kata puodho manobole jaod bura ma Juja George Koimburi opogore koda tipo mar puodho no maen adier. Kalure kod obila neno mar jatij puodho mar kawa mawachore ni nyo jwange jaod bura no onyiso ni one ngata kata onge ngata mano jwange puodho no kaka osebedo ka wachore. Otene mar obila koro kelo pogruok eng'eyo e kind neno mar joneno mosedadhogi kod jogo mawacho ni emanyo oyudo jaod burano kojwang' e puodho. Cynthia Onyango lero no mathoth. Bang' tipo mar jaod bura ma Juja George Koimburi kere mbui kama nyiso kaka nyo yude puodho moro mar kahawa e kaunti ma Kiambu bang' lal mare, tendo obila kotelne kod ogai mar obila Douglas Kanja oyango ni nonro margi nyiso ni Koimburi nyocha okoteki. Kaluore kod obila, jatij puoth kahawa no mawachore ne ojwang'e jaod burano ondiko dhoge kendo tuo dhoge ngang' ni ok noneno ng'ato ang'ata ka ojwang'e puodho no kaka osebed ka iwacho ka puodho no mar kahawa en puoth Jimmy Wanjigi. Upon comparing vegetations and road dimensions at the scene with those in the video, it was established that the two did not match. During questioning, one Moses Karaoke, the caretaker of the coffee farm, which is owned by one Jimmy Wanjigi, stated that he had not witnessed such an incident. Obila bende lero ni nyamburko manyotero jatelo ne osuptal bang' kwanye kogamo muya ne en mitoke owuon maniriembo kod nyadendi manyinge Frida Njeri mabende manobedo janeno mokwongo yudo jatelo no kamboro ywak e tie kahawa. They confirmed that the vehicle used to transport him, registration numbers KCJ 660P, belonged to the Honorable Member of Parliament George Koimburi and was driven by one Frida Njeri, who was also the first responder at the alleged crime scene. Obila lero ni kata osuptal manotere jatelo no bende okomiyo gi neno mar nyirni mar nonro manegitimo kaka kit thieth manomi jatelo no mar konyo ng'eyo kit hinyruok manoyudo kokalo e ndhicho miwacho ni nondhiego. The hospital did not disclose the nature of the treatment or the first aid administered, making it difficult to assess the extent of the alleged injuries. Lipot mar obila bende yango ni gisedayo dhoji abich kamoko kuom jogo monego dadhogi en jaod burano wuon George Koimburi manyonde pok omiyo obila thuolo mondo chopo wuo kode mondo en bende owach kaka nobedo. And particularly Honorable George Koimburi, whom we shall interview at the earliest opportunity after his family objected to our attempts to reach him. Kata kamano, obila olero ni jaod bura George Koimburi en ng'ano manosechiw chik mondo donjne kod ketho mar bedo achuth mar lowo ikinde manopusore ma oyombo kod apiko moro ka bang'e ne owinj mana ni ondhiye molal kode kendo bole puoth kahawa. It is important to note that Honorable George Koimburi has been under investigation for a land fraud case at the office of the Director of Public Prosecution, that is the ODPP, had already issued consent for his prosecution. The Member of Parliament, fully aware of police intention to arrest him, evaded arrest by escaping on a motorcycle with his private security and switched off his mobile phone. Tendo bila kata kamano usingo dhi nyime kod timo nonro matut ewi ndhicho mar jaod burano kendo gikwayo jo Kenya mani kod maling'ling mondo chopnegi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.
Kawasuri Nyakora Mogeni pogruok e paro bedo e kinda bar migawo mar obila NPS kod duol matayo tije obila NPSC ewi chenro mar kawo obila 10,000 ka itiyo kod lony manyasani ma owinjo bed ni timore dwe manyien. Koloso e nyim komiti ma ochung' ne arita e od bura mamalo gai mar obila Douglas Kanja okoni chenrono nyalo bedo kod ng'ikruok ka okete tim sani kaluwore ni kod nok mar omenda kaluwore ni chenrono dwaro omenda maromo bilion 6.9 kanyaka sani oketnegi bajet mar bilion 2.9 ma ok nyal romo. Duol matayo tije obila NPSC kata kamano okone giikore mar tiyo kod chenrono e geng'o mibadhi ma osebedo kaneno e kinde ka obila. One of the lessons learned is the need for transparent criteria and communication. And we've observed this issue in the past exercise. And the biggest challenge is the ambiguity in selection criteria, led by the public mistrust and candidate confusion. The current, or what we are recommending, is a clear publication of recruitment guidelines, selection criteria, and scoring method through official platforms. The other issue is the corruption, weaknesses, legitimacy, and public confidence. We've observed issue in past exercise being a widespread reports of bribery and favoritism in recruitment, reduced public trust. We are recommending that we collaborate with EACC, IPOA for monitoring, use of anonymous reporting tool, and disciplinary measures for implicated. Gikone to Achich Philip Aroko mane achiel kuom ji ma itimonegi nonro kaluwore kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ng'ondowere owe thuolo bang' bedo ka ogeng'ne tesend obila kuom ndalo 7 kanyocha pod nonro dhi nyime. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jang'ad bura Diana Kavetza omedo rido ni Aroko pod ok nyal limo kaunti ma Homa Bay kendo nyaka ochiw oboke mare mar wuoth ne doho. Okinyi makawuono e doho ma Kibra, Achich Philip Aroko mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ng'ondowere nochako chwalo e doho mar fwenyo kapono na apisas mag okwach kich osegoyo kang' e nonro margi. Mato kapis jamin wach kwayo doho mamalo ndalo mamoko 7 mar medo dino ne Aroko e tesend obila kata ubedo ni jang'ad bura e doho ma JKIA Irene Gishobi noweye gi rambun ma siling 300,000. I will still repeat that even when you gave the orders, I was a free man, but I still presented myself to the police station where the orders indicated that I was supposed to be. So actually they found me there. That confirms the compliance. Enyim jang'ad bura Diana Kavetza, Aroko nolero ni osebedo kotiyo machiegni gi apisas mag okwach kich mar konyo kendo chiwo gigo midwaro e nonro. Paro ma bende nosir kod apis jamin wach. I would wish the court and the prosecution to make a fair judgment on me. And also wish to be vindicated on this, Your Honor. Eng'eto mare, jang'ad bura Diana Kavetza nomedo rido chike ni Aroko pod ok nyal dhi e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi weche mag arita. Bende nyaka ochiw nonro kod pichni mag wedene 2 ma bende odak e kaunti ma Nairobi kod chiwo obokene mar wuoth ne doho ma Kibra e kind mamoko. The respondent shall avail 2 contact persons who are residents of Nairobi, and they shall each deposit a copy of their ID as well as half photograph, not small passport, half photo. The respondent shall deposit his passport with the Deputy Registrar, Kibera High Court. If it is at Jomo Kenyatta, it should be brought to Kibera. And finally, the respondent shall not set foot in Homa Bay or be seen anywhere near the boundary of Homa Bay County, pending finalization of the application before this court. Kochopo sani, achije mamoko 11 pod odinegi e tesend obila mopogore opogore boma ma Nairobi machiwo thuolo makare mar nonro. Burano ibiro winj tarik 26 dwe mar 6 higani.
Kata obedo ni doho oweyo Achich Philip Aroko thuolo, achije mamoko mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere pod odinegi e tesend obila mopogore opogore, kendo igeno ni biro chwale nyim doho kind tarik 3 kod tarik 11 dwe mar 6 higani mar fwenyo kapo nono kwach kich osegoyo kang' e nonro margi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Kibra Lokots, Nairobi. Achije adek ochwal e doho ma Siaya ka itudogi kod nek mar Willis Ayeko mane tiyo kod kambi mar Wells Fargo higa mokalo. Achije go magin Victor Ouma Okoth, Samuel Onyango kod Duncan Ochieng nochopo nyim jang'ad bura David Kemei kod onyagi kod ketho mar nek makamano. E bura manyo winjo odiechieng' manyoro, jabero maduong' mar sirikal Johansen Oduor owacho ni Willis nowito ngimane kaluwore kod hinyruok marach mag wich. Ayeko ma bende ne olal dwe mar 10 tarik 18 2024 ni duogo yud ringrene tong' mar kaunti ma Siaya kod Kakamega. Jodolo mawuok e gwenge ma Kaluo kokalo bwo mabul margi mar Nyanza Council of Churches koro kwayo oganda mondo owuog kar rombgi e rwako welo kotenegi kod jatend piny William Ruto e nyasi mar Madaraka ma idhi bagi giko juma ni e kaunti ma Homa Bay. Jodolo go wacho ni oganda Luo nyaka koro nyis kido maber e seche ma welo biro, kendo gikwayo josiasa ma Kaluo mondo ket tenge pogruok moro amora ma digibed godo e kindgi mar neno ni nyasi no orumo kod kwe. Warwako kanisi mate gi jodolo te to gi members mag raia ma jo Nyanza mondo ubi uduto te warwak president gi mor gi hera mang'eny mondo mi one ni adieri wan kode waturi chieng' achiel mondo walam Nyasaye mondo kwe bedie ma weche manono kik bedie. Warwako ji te kik ng'ato dong' e nyasi ni, en nyasi malich mokadho mwadhi nene ber ma Jehova Nyasaye kolore gi hera maduong' Manyasaye rwago jo Nyanza. Wadwa kwayo ji te ma Nyanza, bed ni gin kanisni, bed ni gin josiasa, bed ni gin jo youth, bed ni gin mine, bed ni gin nyithindo matindo, waherre uru odiechieng'ni, wanyisru hera nikech sama celebration ni dhi timore, ji dhi ng'iyowa e piny mangima. To mae sama wabe wanyalo bedo jo kisera mondo warwak jogo manyalo biro mondo tim ohala, mondo bed kodwa, mondo konywa. Pok nwaneno wadwa mnagon erokamano ne president kokalo kuom the host men Governor Gladys Wanga motimo ma. Jodak e kaunti ma Homa Bay koro wacho ni giikore mogik ne nyasi mar Madaraka Day ma ibago Jumapil e alap mar Raila Odinga ma yudore e boma ma Homa Bay. Gikone nyasi mar Madaraka Day okelo dongruok mathoth kendo koro giikore mar rwako jatend piny William Ruto ka obiro donjo e kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka Day. Uno Madaraka nyalo biro Nyanza ka wagone erokamano. And gima daher kwayo Mr. President ni kodonjo ka wan kod Capital Face okwamo ka. Maga chiel gik makobiro to yawnwa mondo mi jo nyithindwa yud tich kaka wan youth. Wayud tich kuondego. To moloyo barabara olosonwa ka sing'eny nono. O stadium ka wamiyo kawuono stadium chalo mana gi Kasarani. Nyaka ne gini chak biro wasebedo gi mor, waseneno welo, waseneno gik mopogore opogore mane pok waneno, but koro wago erokamano ahinya. Lokruok ma Madaraka Day dwa miyowa mokwongo business wadhi maber, wajochiemo wauso maber, jotende ok waneno pek moro. Neno ka pot okelnwa ka ameli dhi nyaka pinje maoko nyalo biro go Homa Bay ka. Aneno ka paw ndege boyawnwa mar Ang'ongo, ndege nyalo oko biro piyo kanyo mar Ang'ongo kabisa. Fish market boyawnwa ma moda
Madaraka ni aneno kokelo ber kabisa. Madaraka gimomiyo ber, onyalo medruok mar gerruok mar town. Winjo bednwa pile ka pile. Momiyo wadwa ni jo piny ma noko bi one welo ne kop Madaraka no nitiere puonj moko mibiro kelonwa mabe gi dongruok moko. Mondo ng'ato ka ng'ato bi one kaka dongruok nyalo konyo gweng'. Pargaboro bang' sa adek mar otieno nyakwara Ramogi weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Aneno ka imedo dikna ka kod oganda mopogore opogore moketo wang'i Ramogi TV otieno ne amora ahinya kodi kaneno ka chenro dhi makare kendo aneno Ramogi TV yo makare rangweka. Gima chanda en ni ka MP inyalo kwany e puoth majan ka oguoni ato koro kare japiny wacho kamano. Mano Ouma Wachara wuod Rangwe mopenjo kamano. Erokamano Ouma Wachara. Shem Otho wacho ni brother Mosi Aluo News Mos kenda mora. Thanks to the clergy for inviting general public Madaraka Day celebrations ma Homa Bay. Bati Homa Bay lich we awachni Puochgi Park ne jatend piny Dr. Raymond Omolo kod Gladys Wanga. Kwe kende ma jopiny winjo bed ni bedo godo mondo nyasi obed makare. Wach mar bayo wuoche weche mag diro weche okunjo bed ni bedo. To kwayo ni Kiswahili bende watem wang'e ng'eni en wuod Homa Bay. Koro kwayo jo Homa Bay wetene ni Kiswahili bende gitem ging'e. Okelo lwach ma Jakiranda Kachegwon 7 wacho ni aneni kenda mora ahinya awuoro kaka weche chalo manyakach. Apare no winjo weche manyien masa achiel. Jana maus ne koni Ramogi TV neno malera ahinya. Erokamano ahinya engineer Obura Wuod Rongo bende kona ne onena yo makare achiel kachiel. Wan kaka jo Homa Bay warwakuru jatend piny gi sironyo e Madaraka Day kik wachal gi joma bayo wuoche. Harrison Wuod Rangi ema wacho kamano. Okay? Kufur kantie Nakuru sani ng'ama dadhi tua e pinje maoko werego timatima limbe Nyanza gwenge ma Homa Bay rieny. Okay, erokamano ahinya. Otang'o bunga pumbi sirkal mondo rangie wach mar SHA jotuo ok yud services maber ahinya to gipenjo sirkal ochomo kod jopiny kanye osuru to wachulo ndi pane en bende mano pache kaluwore samoro gima okale ibro nono wachno. Deno bao moja kantiere game go Tegea bende nitiere kod kaka achiel kod Tom Kokanda wuod Alego Gangra Sugu kawuono kaka odiochieng' jopuonj adhialo jopuonj te mano puonje kachiel kod mabende pod puonjo. Gi kinde ni nyakwara Ramogi wadhi e yweyo ka waduogo pod wan gi weche mamoko ma en oimore e Ramogi TV. Deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Unauza kuku ama unauza luku? Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tedi yudo tich ka kendo in gi duola e mbaka oromo gatudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii,
wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No amiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine matagi ma eno kilo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi, rumbi mar lit kod kuyo kwako gweng' ma Emuhaya e kaunti ma Vihiga kaluwore gi masira mar mach onumo weche kar dak ma Kibera e kaunti ma Nairobi ma olal gi ngima ji 7 ma e gweng'no. Familia ariyo ma okiewo owito ji 7 e masira mar mach ma kakoro gidwani mondo tim nonro matut ewi masira no, ka giwacho ni oseyangore ni dhoudi mane jowetegigo othoe e kinde mane mach omuoch ne olor kod oko. Lydia Okeyo nigi ler ewi wachni. Mach mane omuoch kar dak ma Kibera e kaunti ma Nairobi e giko dira mokalo, kuyo mako jodak ma Emuhaya e kaunti ma Vihiga. Na kati ya wale watu 8 ambao walikufa, watu 7 wanatoka Emuhaya. E dala dina Omboko mantie Sirulo, familiano ni kod kuyo bang' maj nonego ji 5 kama oting'o wuon dalano Minode kod nyithindgi 3 kama oting'o nyako ma jahigni 9 kod yawuowi 2 ma johigni 3 kod 1. Famili moja imepoteza baba, mama na watoto 3 kutoka Emuhaya, kijiji cha Sirulo, na ni family ya mama Dina Omboko na Mr. Omboko ambayo alikuwa ameaga. Mana kilomita za 4 kao ya idalano, familia mar Moses Eboso oito nyithinda 2 kama oting'o wuoyi ma jahigni 24 kod nyako ma jahigni 19. Na family nyingine ambayo inatoka sehemu za Musutsui imeweza kupoteza watu 2. Ilipoteza mmoja ambaye alikuwa ni kijana wa 24 years na mwingine ambaye alikuwa ni msichana wa 19 years, na bibi wa huyu kijana naye pia ako hospitali sababu ya moto huo. Familia godoro mondo mi tim nonro matut ewi majno, kagiwacho ni kata obedo ni ne chich ni en masira, giparo ni lwet ng'ato nyalo bedo kalore ne giduogo gifwenyo ni dhoudi go nolor gi oko. Sasa ombi langu kuu ni hizi vitu za DNA harakishwe sana, ama na usaidizi wa kifedha ili tuongezee kwa ile chache tuko nayo, sababu ile tulikuwa tumepewa ndio saa hii inatumika pia, juu sababu tunatumia hizo fedha na unaona tunazitumia kwa vitu ambazo hasifai. Yadbura ma Emuhaya Omboko Milemba okwedo masira no kao kwayo bila mondo miyo kao kang mar chik. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jopiny gweng' ma Nyakach odak kod luoro kalore kod ogwenge makoch makoro onore monjo, lao kendo kayo jogweng' e alworano. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo lero, nyaka sani ji 2 ogwang' osemonjo kendo weyogi kod hinyruok. E gweng' ma Kalwande mayudore e ward ma Southwest Nyakach, jopiny yango luoro makoro gin go e ngimagi kalure kod wacho gwenge makoro otuch monjogi kendo weyogi kod hinyruoge mokalo. Ma e picha mar achiel kuom ogwengego masani por kuom jopiny apoya kendo kayogi matamre gi nono. Diana ma johigni 32 kendo min nyithindo 4 lero kaka ogwang' nomonje okinyi mar chieng' tich 4 juma mokalo e kinde mane okomo e puodho kane pok oikode monege. Ang'iyo to ken guok asudo kambele kapok ang'iyo ng'iya ni tang'ani ng'iya ka gine tembo linda ka ukidisa temo na baigo
kase baigo kase ka kidino mabaigo taneno ko chungo ng'ang'ia kora temo na ringo koro ko weya taringo madhi mbele kuchicho koro kase ringo tembo ringo biro mbele na to tuoma ni kose tuoma to kayo koro ko gik taringo kampele na kucho koro ko biro mondo chikre kuoma tabaigi kwe. Anyula mar Diana Caroline Adhiambo lero kaka Owino gole kuma ne entie kapok ne oringo ma ochopo yudo Diana ka ogwang'o seinyo kendo kawe laro kode osiptal mondo yud thieth. Awinjo ka uwi gore kama mani go uwi ni uwi koro an bende ka winjo ta wuoge ng'wech karinga biro dala ka biro ni ta penjo chiwo dane ne to mino wizo ine mego koko ni ane mago koko to gino ka ini okaya ka ng'ia tienda ni taneno ka tiendo timore mo kabisa kidonda adek. Jopiny makono koro nono kagiwacho ni nyaka nene pok ne gineno gima chalo kamano e gweng'no. Gilero ni kopogore gi Diana nitie miyo machielo ma ogwang' nokwongo monjo mokayo kaka tamana nyithindgi ogwang' sani lawo kadhi sikul. Asetedo ka kina siti chigo higni madhi 20 gi wiye to pok aneno gwang' machalo kama kendo pok aneno gimotimo ng'ato machalo kama mo le mabira to bukore to kayo ng'ato kamano anang'eno gwang' ka nene to ringo. Gweno gi ka dhane magisebedo ka gikedogo kata guogi pokonyo magilawo mana dhane magikedogo nyithindo madhi skul mine mawuotho kata mami manie puodho koro mama ninyo ni kome puothe ka Parambe no kawa gi wuoro ni to gwang' be kare nyalo lawo dhano. Ewi mano jopiny go lero ni lwenjgi kod le mag bunge oriwo koda ka ong'eche ma kuom kinde bende osebedo ka pogo kodgi keyo margi gi ediere. Wan kod bende ong'eche bende nitie ka bando ong'eche chamo gik Nyakache Girls ong'eche dhi nyaka skul koro ong'eche gi bende nyowo ji opuro to gisechako sani bando temo ka gima dono iki bando no gidonjo giketho. E kinde ma giyango luoro masani wacho gwang' miyo gi ngimagi gikwayo sirikal mondo wuog oko okelnegi konyruok. Nane mana many mondo nyithindo chiem to gidhi sikul koro an piny kora kwa sirikal ni koyie to konya yud yo thieth. Kwa en ka giyie to dilno be ginegi nikech seche moko jomoko be wacho ni pod gintie koro ka ginyalo pedhonwa gi mondo kik gihinywa kata nyithindo. Kelwa joma nyalo makonwa gigi nikech wawinjo funi moko pod ntiere malo ka kendo giwuotho gintiere. Koro wakwayo sirikal ni ging'iwa wang' maber yoro ng'er yoro gwang' mondo koro gikony sub location magari moloyo noboch location mangima. E kinde ni ma jodak makalwande podum nono ewi ogwang' masani otuch monjo gi kendo kayo dhano gikwayo sirikal kokalo migawo mochung' ne rango le mag bunge mondo mi owuog oko bi okonygi e kedo kod le makochni mondo ngimagi odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kalwande, Nyakach, Kisumu County. Nekoromogi ageno ni bro tim okenge mag thiro weche mag monj mag ogwang' mokonore kono nikech king'iyo kata mana de makoro igi oniang' omanore mana gi Aboti kachiel kod Kidi nipo ni ogwang' nyalo tuch to yud kaka orakore go gwang'no. Owere kod mango obila ma Kirinyaga ochako nonro mar mako acheje mag kuo ma itudo kod monjo kanisa moro kendo gichwe gichamo sakrament magiluwe divai mag kanisa no kaeto bang'e gikwalo nyiduonge. Ten kanisa mar ACK St. Matthews Mutithi wacho ni jokuogego nyo turo dirisa kendo donjo e kanisa no magichwe gitime timbe makamago. Jodak e alworano odong' gi buok kod luoro ka giywak ni arita mar gweng'no sani ni kamarach. Waliingia kwa hii kanisa yetu wakuja wakakuvunja dirisha na wakuja wakaimba piano, ingia mpaka kwa water table kwa madhehebu, wakakuta kuna dibai ilikuwa imebakia church wine, alafu na wakakunywa yote na wakakula sakramenti ya kanisa, halafu wakaenda. Hilo ni jambo mbaya sana, na ni vizuri tuwaambie watu waendelee kuheshimu madhabahu na waendelee kuheshimu nyumba ya Mungu. Osuru Nyakuramogi bad migawo mar piny owacho ma ochung' ne ng'iyo weche ma otenore kod kwan oganda e pacho ka National Council for Population and Development ka oriwore kod kanisni e kaunti ma Migori dhi nyime kod puonjo oganda ber mar bedo kod kwan nyithindo matin ma ginyalo rito e yo makare. Jafwambo marwa George Juma miyo ler e wi wachno.
Lipot mogol kod bar migao mar piny owacho mochune kwan oganda e pacho kae ma ong'ere kaka National Council for Population and Development yango ni miyo ka miyo e piny Kenya sani nyuolo nyithindo maromo 3. Duol ni mochune kwan oganda kata kamano wach ni gigeno ni kwan mag nyithindo ma miyo ka miyo koro nyuolo e piny Kenya koro dhi dok piny nyaka 2 e kinde mar higni 5 mabiro kaluwore kod puonj ma gichiwo ne oganda mondo koro bed kod familia matin ma ginyalo rito e yono makare. The country doesn't have any policy to say that the people should have a certain number of people, but the country through the National Council for Population gives the correct information to people so that they can choose, they can make their informed choices. Jalup Director mar duol mar National Council for Population and Development Michael Oruru wacho ne gigeto neno ni kwan nyithindo ma miyo ka miyo bedo e piny Kenya koro bedo marom kod kwan ji ma wito ngimagi e piny Kenya menata malo 2.1. The next 5 years we are hoping that we are looking to 2 children per household, per family, and which actually translates what we call a replacement ratio of population. County ma Migori achiel kuom counties e piny Kenya ma pod miyo ka miyo nyuolo nyithindo mathoth e ata malo 5 mabende nyiso ni kuom miyo ka miyo nyuolo nyithindo 5 e county ma Migori kwan man malo ka ipimo kod mano mar piny Kenya mangima ma en 3. E okang' mar chopo lekni, Oruru wacho ne gidhi nyime kod tiyo machiegni kod migepe mopogore opogore ma oting'o kanisni mane ni oganda opuonji ber mar nyuolo nyithindo ma ginyalo rito kendo bende ok chiw pek ne piny owacho. The average number of children per woman is 5, which is above the average. Ng'ato ka ng'ato yie mondo nyuol nyithindo moromo rito monyalo miyo somo, monyalo miyo afya maber. E county ma Migori duol mar National Council for Population and Development orego mag kanisni ma ong'ere kaka Faith to Action mar chwalo ote ne oganda mondo nyuol kwan nyithindo go ma ginyalo rito makare. Muma kama support wach mar komo nyuol onge to wadonje wach ni nikech wach ni nyithindwa gi ka ok wanyal rito gi to wan joma richo e mokalo. Komo nyuol en gima ber nikech omiyo ugo kwan gi nyathi mokaw mokwongo, nyathi modhi kaw mar 2 en gima ber. Onge haja ibed gi nyithindo kata par mabe ok ukomo uyudo gi ayuda oyaye to gidwa thagou, onge fees ka. Bishop Dr. Bayo Elfas mar rogni mar jodolo ma ong'ere kaka Faith to Action wach ni kanisa nitiere kod ting' maduong' mar puonjo oganda ber mar nyuolo nyithindo ma ginyalo rito mayot. Wach ma kama osir kod Pastor David Odek mane wane oganda mathoth pod luor komo nyuol nikech pok gido ler malong'o ka otenre kod yorego mag komo nyuol. Mondo dichuo bed maful en dichuo manyalo rito jogene, to dhako bende kik bed goalkeeper. Goalkeeper en orito dala ni mokel emochamo, mokel emomako. Wadwaro mon mondo wuog oko mondo gimbe giti. Pile kod pile ka ng'ato koso gimiluongo ni ng'eyo to gimoro amora mikone to onyalo neno mana ni mano en gima taro. Miyo wachung' mondo mi wapuonj motegno mondo ng'ato nyuol kaluwore gi kiwango monyalo rito. Jotend kanisi wacho ni sani jonyuol mathoth nitie kod pek e rito nyithindo kata mana sikunde bende kwan nyithindo koro thoth malo jopuonj. Nyithindo pong'o sikul to sama gipong'o sikul no jopuonj manyalo puonj gi resho ok chalre. Ng'ato nigi nyathi e ot modhuro to chiemo monyalo pidho gi godo onge. Piny owacho tiyo kod kwan mar oganda e yore mathoth ma oting'o mano mar keto omenda ni chenro mag dongruok mopogore opogore e pacho kae. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wawuog e weche mag nyuol Migori nyakwa Ramogi. Kaka nanyisi ni tich ariyo kama ng'e gwengewa biro ni. Mane kaunti ma Migori chenro mar ng'e gwengewa kawuono oringo ma ochopo kama iluongo ni Kopanga border manitiere tong' mar Kenya kod Tanzania. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo owuotho ma ochopo e kiew mar Kenya gi Tanzania e gweng' miluongo ni Kopanga. Gweng'ni nyinge nochakore nade? Haya, Millicent koro miwa wachni. Nyakora Mogia Juang machiegni kendo e telo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwengo ke kaunti ma Nairobi. Ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Migori e gweng' mong'ere ni Kopanga ma bende humbe landore ni Kopanga border.
Nyakuramogi ka iselimo kata isekalo alwora miluongo ni Kopanga kata Kopanga boda, ang'o mabire pachi? Ang'o iparo ni nyalo chak alwora ni Kopanga? We wawinj anena ni jodak malwora ni to pachgi chalo nade ewi nono mar nying gweng'ni ma Kopanga. Kopanga kaka nochakore ne nitiere ng'ato mane iluongo ni Opanga. Opanga ni ne en ng'at mane nego thum. Nogoyo gik machalo kaka roto gi nyatiti machon. Koro kaka nogoyo gigi ema nodhi modhi ong'eyorego, kasto bang'e obiro chako ohala ka mar yang'o dhiang'. Keno yeng'o ne nitiere omange dhot moger kachacha. Koro kanye kuma noliere ang'o, oliere chiembeni. Koro joma nioro ni mondo obi ong'iew chiemo ka, niorogo ni mondo odhi ong'iew chiemo Kopanga. Koro mae manodhi modhi olandore ni ka onego bed ni en Kopanga. Koro mane manokelo me Kopanga obedo Kopanga. Gweng'wa ka nochak ni Kopanga, ne nitie jaduong' moro achiel manodak Kopanga ka. Koro ne ka bungu kaeto nobiro gero ot achiel ka, kaeto chako odno ni Kopanga. Emomiyo nochake ni Kopanga. Pacha ne nitie jaduong' moro ma jaduong' napani en kaka kwarwa. Ne ka senta ni pod ne onge, to ne koa kucho to chako yawo bocha moro kanyo. Oliero maring'e tie yien kanyo, kaeto ouse mana gi kanyo. Koro kano use kanyo, koro dhi kamano wan koro kenyuolo wabiro, to wayudo ni mane kaka ne Kopanga chakore, ma koro sudo nyaka koro gi sama koro wantie ni. Nitie jaduong' moro ne ogero ot moro ka matin mar lum, to ne en jabocha. Koro noyang'o ring'e tie yath moro nitie niluongo ni omange, nikech ndalo machono nigero mana od lum manoyweye. Koro kane ji biro ng'iewo ring'o ka, to wacho ni adhi Kopanga, dhi ng'iew na ring'o ir Opanga kucho. Koro nying'no nobiro abira kamano, ne en jaduong' ma jasuba, ma jakamng'ong'o. Ne gin jodongo ariyo gi jaduong' Dismas DC. Ne pod oweyo ma ndalogi no gimwa parego maembe cho mane gipidho sama ne giyang'o ring'ono. Koro maembe no pod wanenego nyaka sani, waparogo jaduong' DC gi Opanga. Koro wuon Opanga ma nyinge odhi ahinya ni en jang'ol ring'o, noyang'o ring'o ka. Koro kela manyako bedo gi bocha ma koro ka odhi otho. Koro weyonwa nying Kopanga. Koro Kopanga ometni kama gi nying Opanga, nikech ne en jang'ol ring'o, ne en jabocha. Koro ring'o ema nokelo gini ka ji biro ng'iepo. Nyakuramogi Ajwang' bang' winjo paro mopogore kowuok kuom jodak ma Kopanga kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma Kopanga. We koro wawinj anena ni adieri kod kuku mar wach kotenore kod gima dine mi chak gweng'ni ni Kopanga ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie kane gweng'ni ne chakore. Mokwongo ni chon iluongo ni Giribe, to kaluwore gi wach mar Kopanga, nyithindo matindo ne gweyo chok mar mupira mwalo e pap kacha. To nyithindogi kendo giloso mpira mar opicha nanga mane gweyo. To ng'ato ne nitie, jaduong' moro ne nitie mane iluongo ni Opanga. Opanga ni nego thum iluongo ni oroto ndalo machon. Kendo nogo oroto kodak Giribe ka. Tachien yo maduong' ne mwalo Giribe kocha kadhi Tanzania Kogaja. Opanga ne oyudo ka ne en jabocha, koro nodhi e yath moro miluongo ni keyo ei Kopanga kacha, kapok ochake ni Kopanga. Opanga en dhano. Koro nochako ong'olo ring'o e keyo ka. Ong'olo ring'o, ji dhi kuome ong'udo negi ioro nyithindo. Dhina uru kuom Opanga. Ringna uru kuom Opanga ikela ring'o. Ringna uru kuom Opanga ukela ring'o. Koro ji ne dhi kacha, nong'udo kanyo tich ang'wen ka tich ang'wen. Kogaja bende Tanzania chiro cha ne bedo tich ang'wen ka tich ang'wen, no chiro maduong'. Koro nomiwa yot. Koro nwachako ng'wech, wadhi Kopanga. Kado dhi kanye nyithindogi, wadhi Kopanga. Opanga ne jabocha. Nene yath noliero ring'o yath mar keyo moro kama. Piny notimo bungu, piny ne thim. Wang' yo ne onge.
Ondiegi mane wuotho kuondege ne en thim makata sama nowuoro nyithindo iluwo mana bang' nyathi mos kadhi kelo ni ring'o e keyo kacha mano ne thim. Tachien en kopanga ne en dhano ma ng'at moro kijana moro chako loso hotel moro kanyo ji madhe chaye gi ring'o bende yango ka tich ang'wen. Opanga ne rang'ol nochiedho ling'o ochiedho koling'o. Koro mano miyo nying Kopanga nochako ne en Kopanga ne en dhano mane ochako ng'olo ring'o kaliere te yath kama mar keyo. Nyakaramogi bang' winjo nonro kotenore kod gima nomiyo chak gweng'ni ni Kopanga, humb Kopanga landore kod weche kata timbe mage. Gima landowa en gima chalo kaka boda ma wan go, nikech boda ni ong'ere Kenya mangima. En kama ng'amuwo kata Mombasa ong'e ni nitiere boda moro ni Kopanga. Koro mani gima landowa ahinya. Gik malando nyingwe e gwenge moko, wan gi boda noyaw ka matudowa gi jo Tanzania e higa mar 80. To boda no joma ne kale ka Tanzania kadhi Kenjwa koni, dhi Kisumo, dhi Wero, gikawo mwandu gidhigo koni, omiyo nying Kopanga nometni kanochakore gi Sirari. Kodhi mwapuro ka en marieba. Kendo marieba ne nyaka sawa. Ema nwang'eyo gi kal. Ne wapuro kal wa jo Kopanga wapong'o dere ndalogo ji ne gimiluongo ni dero. Dero no joma ng'eny sani ok ong'eye. To gimomiyo koro nolandore, ji nochako ae pinje ka biro gero pulode ka. Achien gichako gedo, ji gedo, ma sirikal be koro biro odonjo, oriwowa lwedo. Nyakaramogi, to gin dongruoge mage ma Kopanga osenyuolo e ngima jodak maluorani? Wanyalo chako gi skul ma iluongo ni Kopanga Primary, mano chakore higa mar 1985. Kanyo e kama nopanga no nego e thum kuma nochake skundno. Koro bang'e ne ji odhi ochako kanyo modhi obedo skul. Koro skundno en skul ma chakre higa manochakore gono nitiere jo mosagolo mang'eny. Gweng'ni nitiere jo university modhuro mosewuok Kopanga ka. Nitiere nyaka masani ondiki ma jopuonj kendo muchako duogo puonjo mana Kopanga kanyo. Koro mage dongruoge ma wasaneno kokalo kuom gima ne jaduong' ochako. Osenyuolo udi mineno kagi, osekelo helni, dukni nitiere, gimoro amora watimo e Kopanga ka. Nikech jaduong' achiel. Stima wan go, osiptal wan go, sikunde wan go. Mago te mane jaduong' no nyuolo ma koro waneno sani berne. Ba dongruok ma be koro wan ga ahinya. Dang' adok wach mar education. Kopanga waka tok higni moko 15 mokalo chien. Kane yudo kata ng'ama ne nigi certificate mar form 4 ne onge, ni yudo ka ne mana kwano gi kwana. But koro higa 10 nyaka kama koro wantie ni to koro wan maber. Kidhi mier moluoro kagi nyaka yud ja degree kani kanyo. Mano wapuoyo kech koro wan gi dongruok. Kendo wachak wanwang'o gi nying Kopanga ni omiyo wa villages matindo 4 ma pod nie i Kopanga ka. Moro iluongo ni Nyaruthong'no ni loka ka, moro iluongo ni Kopanga B ni koni, Kopanga A nitie, moro be iluongo ni Musoera. Koro gin villages 4, mano pod mana Opanga ni monyuol. Koro achien wayudo ka ikelonwa jomoko miluongo ne joka Magreson wan go ka kawuono. Koro iluongo ni Kopanga, jokasra man Kopanga. Achien sirikal ochako kelonwa polis. Mwa oger police station kacha bur sikul. To kata obedo ni jodak ma Kopanga kwano dongruoge achiel 2 3, rem mage ma pod gino magigombo ni okelnegi e alworani mondo Kopanga otingre malo kaka gwenge mamoko. E sekta mar boda kaka wan jomo dak e boda ka, waneno matek sana kuhusu wach mar kuo mar apiko. Kech apikni waikwalo Kenya to gidhi Tanzania. Mondo ilawe miyude iyudo kobedo tich matek kabisa. Koro ne wakwayo ni mondo sirikal okonywa e wach mar boda ni. Kech osawito jogewa, nitiere jogewa matho e wach mar boda. Gik mang'eny timore. Sani watenore gi Tanzania. It is about 3 kilometers to Tanzania kiwuok gi ka. To mondo ya Kenya ka kidhi Tanzania kacha nitiere okenge magiketo manyaka tikal. Inyalo yudo kigolo ng'ato ka gi siling 50 kitero kogaja. To kigik kanyo 50 mani tero go ng'ano gichak gikawe. Nyiso ne ging'ado ushuru.
Koro onge wala mwaneno ni dhi e boda kama ber. Koro ne wakwayo ni mondo national government koriwore gi ker marwa mondo gibeda ne gima wasiliano e boda ka mondo wang'iyane ni to boda ere kaka boda nyalo movement mar boda nyalo bedo. Barabara mapoko panwa lam to maya mantie. Wadwaro lam pachwa ni gowa piny. Kogernwa boda to wabiro endelea nikech koro wadhi chalo jomoko. Kech waonge gi namina ka ok ogernwa go onge gimo nyalo loso maber. Kineno mine wa makarwa kage gionge gimiluongo ni chiro. To karwa ka chiro no koger to wadhi dongore. Kech mine gi sweka ka pile pile gionge chiro madang' wawachi. Omiyo wakwayo ni kata kapok gigere to gibigi nyonwa go mondo giyawe mondo chak tich. Wang'eni chiro ni kuma kama jowa gi nie chiro, mine wagi lokore chiro ka, vijende wagi bende yudo kaka lokore ke chiro ting'eno oriwo jite, oriwo mine, jodongo nyaka vijana. Mano kwayo ma okwayo ne jo county government mondo gitemnwa. To Kopanga ka waremo ndara, Kopanga ka nigi KRA mabende ero inyalo neno toke ka. Osebedo Kopanga KRA nodonjo higa 1987 nyaka kawuono wan kata ng'amindi konwa KRA no ng'eno wakia be waonge goka. Koro wabdeno ni sirikal owitowa. Ndara mar Lam onge makoro biro ka. Ndara nitie to kober ahinya. Koro gima waremo waonge sito. Makwayo Odino chambwa waterie onge. Mana kamano nyakwara mogi gi kanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech kawuono wachopo boda ming'eyo nondo mar Kopanga. Omiyo kik idhi mabor, medikete mane wang' joy mar Ramogi nikech kae majuma manyien aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Millicent Adhiambo kuom tero wa nyaka Kopanga boda. Oganda ma joka Mng'ong'o mora ahinya ka Kopanga boda bende koro wadhialo e chenro mar ng'e gwengewa fwane joka Lek Mnara kanyo gi joka DC kako wache Kopanga no mano kama tudo Kenya gi Tanzania. Obere kod mano moko kuom jotend jotich e dho wath ma Mombasa uwok tung' mosuogi moko kuom josiasa magituoni donjore tend wadhno ka gino magikoni kidek rocho chenro mag tich e dho wath ma Mombasa. Ka giloso gi jofwambo, jotijego okwedo lipot mayando gol kod achiel kuom ute mag fwambo matudo tend dho wadhno gi weche mag mibadhi to chutho ewi chiwo rage moko kuom joala. Luoro margi en ni chenro mag dho wadhno nyalo bedo kata mosebedo kadhi maber kidek bedo kadok chien kadiponi piny owacho ok obiro kawo okang' mager mar rakruok kod josiasa magituoni temo donjore e dho wadhno mondo giyud orak e yo ma ok opuodhi. KPA is boasting of 2 million TEUs up from 1.4 million TEUs because ships turnaround, container dwell times have drastically reduced. We are therefore perturbed that the alleged scandal is all about politics and political difference ahead of 2027 elections. As I conclude, we appeal to the government to protect KPA and keep politicians off KPA tenders, competitions, to avoid compromising port efficiency, productivity and performance. Kweli wa Kenya, mtu aibe 10 billion umenyamaza, 20 billion umenyamaza, paka 50 billion husemi imefika 100 billion unakuja kutuambia siku moja ati imeibwa pesa. Huyu ni kateli, tunajua wamenyimwa tenda, hawakufuata njia sahihi ya kupata matenda. Kwa hivyo wakiwa wamenyimwa tenda wanakuja kwa njia kuharibia Kenya CV. Jotije lony mag lwedo moriwo jua kali kod joket mwandu matindo e kaunti ma Siaya yudo tiegruok mar kaka ginyalo tayo chenro magi yo mar kelo yuto kod dongruok. Chenro no manyo ota gi riwruok ma idendo ni 20 times entrepreneur kendo tisi ni chanuka jipange na opportunities
Tiegruogno ma nyo tim St. Peter's Ezike Cathedral Siaya jota chenro no yango ni gigeto neno ni jopiny oyudo lony mar tayo chenro mag tije ohala kod timorak e kind chenro mamoko. Many times when there's a lot of political and economic noise, the micro entrepreneurs lose hope. So we are here as a ray of hope and to say we can do it despite and in spite of the challenges that we face. And challenges are not going anywhere. So our work is to surmount the challenges, rise above those challenges, and be the best that we can be and do the best we can do for our small businesses so that they can become bigger businesses and eventually we become employers. It's going really to bring us to another level, something of that kind. And even when she's talking about issue of housing, recently I was at the housing site and I was really blessed on the project that is going on there. Tumepewa maarifa ya kutafuta pesa, ya kutafuta biashara zingine na tumefundishwa pia kuunganisha hiyo biashara iwe moja, ama kama tuko watu wengi, mtu mmoja hawezi fanya biashara, hawezi pata pesa. The only thing which I would like to request them that this one should not be the first and the last. We should collaborate and do more things, and if possible, they can even bring in the financiers who can help us improve our financial status. Nakora mugiwa kao yuwe machelo gikanyo dakika na prabich gangwen bang sa dek marotieno imore bati George ma deno ba umoja kwa uwe mgotegero kama na nyaku mketera mugi TV deno ote mari wadonjo kayo makaro chieng jakosege kona ni bati kelno uruching moronge gwenge wao chopie mari wa center e wiga ward nde kala papla mar Millicent biro luoro redi puka chimuro pio mana mari wa chieng koro kikibedgi buoko imore bati wan kaka Johoma Bay warwako jatan piny gi sironyo kendo amora ahinya kaka weche dhi wageno ni gik moko biro dhi kendo dongruok biro medo dhi nyime e county ma Homa Bay kaachiel kod gwenge ma Nyanza mangima. Erokamano ahinya. Alois Abura kawuok Ombei Masara School puoch gi pak ne Joramogi kendo amoso joga te. Erokamano ahinya. Haya ngabati pidi an kodi podan kodi amora inya kaka weche manyien donje na Mogi TV. William Aguko bende neno weche manyien e yo makare. Erokamano nya yira moda ka uyo gi kanyo ka waduogo por wan gi mamoko kikidhi mabor pod en mana oyimore na Mogi TV. Unauza dining ama unauza fine dining? Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Yudo kony. Konyo ng'ato mondo ket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadeo. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp
0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre bi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Kik ipari ewi bedo gi loch. Mak mana niti matek ibed jalno manigi lony, bang'e to loch biro mana luwi. Oprah Winfrey. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Puliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Machini nyakora mogi koro adonje weche mag tuke bang' wuok e weche mamoko ma wasebedo godo. Riwruok matayo tuke mag adhula e pinje mag Afrika CAF kokalo kuom jagoro margi maduong' Veron Mosengo Omba olimo pewe mapachoka kendo rango chal margi motelo ne bago tuke mag CHAN ma ibiro bagi dwe mar 8 mar higani. Mosengo gi Lange wuok e log tich mar CAF otimo limbe margi e pewe kaka Kasarani, Nyayo, Ulinzi Sports Complex, Kenya Police Sacco kaachiel kod Alap Makirigiti. Kowuoyo gi jofwambo, Mosengo olero ni nitiere gigo ma onego losi mapiyo kapok tuke go chakore, kochiwo siem ni rem bago tuke mag CHAN pachoka nyalo kelo ng'ikruok ne bago tuke mag pinje Afrika. Jatend migawo mar tuke Salim Mvurya korka kore osingo ni sirikal kokalo e migawo mar tuke timo manyalore mar tieko gedo mag pewe duto ma ichano tugie tuke mag CHAN. We notice, me and my delegation, a huge progress. A huge progress. Of course, there's small thing to fix, as the Excellency mentioned before. This have to be fixed. And this, you're rightly to say, is a prelude of the AFCON. Because this will be the top, everybody looking for this, the AFCON 2027 year. As the government of Kenya, we remain committed to ensure that we host CHAN. This is going to be for the first time. And we have made the commitment, both in terms of financial and human resources, to ensure that Kenya, Uganda, and Tanzania, as already agreed, are able to host CHAN and also AFCON. Duol ma kedo kod yedhe majingo del kini jotugo ma jong'wech midendo ni ADAK timo ne jopuonj mawuok e hoho mar Okaka tiegruok e kedo gi yedhe gi kaka achiel kuom duoko chien tiyo gi yedhe majingo del kind rowere manitiere sikunde. Kagiwuoyo e kaunti ma Nandi bang' timo tiegruok ni jopuonj maromo 100, jatend tudruok e duol mar ADAK Anne Wairimu olero ni chenro makama geto chopo ne jopuonjre mathoth manitiere tuke mag ng'wech. Ma olero ni e yo makende mabiro konyo Kenya kedo kod yedhe ma osekelo midhiero mathoth ne jong'wech ma pachoka. Sirikal kinde ka kinde keto omenda ni duol mar ADAK e konyo timo pim, timo tiegruok kaachiel kod rango okenge mag thiro tiyo kod yedhe majingo del e kind jong'wech.
We are here to educate the teachers, to train the teachers, and we've educated them on various aspects, maybe such as the prohibited list, the anti-doping rule violations, the consequences of doping. So at least when we give them this knowledge, they're able to give the correct information to their students, and hopefully we're able to fight the vice of doping, because again, we cannot do this alone as an agency. We need to work with the community. We need to work with all the athlete support personnel to help us fight the vice of doping in the country. My advice to my young athletes in the institutions to follow the regulations that have been given by ADAC and on the topic of Kenya, because Kenya has signed a document with World Athletics. So we want our country to maintain the prowess in the global. And we are happy as teachers, because when it comes to instilling the learner those disciplinaries, I'm very happy. I think it will stop in Kenya, because when learners are growing, they are growing with consequences. They know the consequences of doing something, and they will not. Club mar Al Ittihad osidh kaka jaloch mar tuke adhula e lig maduong' mar piny Saudi Arabia. Club no mitayo gi kocha machon mar team mar France Laurent Blanc obedo jaloch kodong' tuke ariyo mag lig. Kata kamano nyaka ne girit mondo ligo rum korka migi okombe ayanga e mbele johera mage e alap ma King Abdallah Stadium. Benzema trying to take the return. Here's Bergwijn, could open up here. Not far away from the opening goal. Abdallah Al-Amri taking control of the situation, up from central defence, sending it across. Conte collects, looks for the chance to get the shot in, and it's off the post and cleared away by Chapai, and then Bedran scoops it away. Into Steven Bergwijn! At last, the breakthrough as the Dutchman scores. And the celebrations just go up an extra notch or two. Frank kicks in quickly for him. Exactly. There's the final whistle. The party can really start now for Laurent Blanc and his team. The title was won a couple of matches ago. And this is the moment that over 60,000 people have waited for. And there it is. It's the Tigers' title. Al Ittihad, Russian Saudi League champions for the 10th time in their history. Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV giko mar weche manyien mag uimore tinende ni puoch gi pak ne mikao thuolo mari ma ibedo koda chakruok nyaka giko. Erokamano bende ne amosiro weche gi momiyo neno ni weche gi ochopo ne yo makare kende yo mong'ith. Puoch gi pak wuok e odwa mar kawo weche manyien. Reporters magwa kaachiel kod jachung weche Ken Muga, jatendwa Jaibonyo kaachiel kod reporters duto te gi mamoko mosiro weche manyien odhiambo ma kawuono. Kobire ikiruka puoch gi pak jago picha mari luongo ni Lewis kaachiel kod jaloko mari luongo ni Wilson Ochuka, director mara Bob Wafula pathe kanyo gin kod Asuza Irene kaachiel kod Liza Awino kanyo kod Chalo bende giduto te gintie kendo gin bege siro weche gi maneno ni weche manyien ochopo ni e yo mong'ith kendo yo makare. Ka ok kamano to puoch gi pak. Nyinga en George Bati, oriti masane.